Oimore nyikwara mugiro kama na nyakum ketera mugi TV kaneno kanyasayo yieno chako chopo kende chino moro oimore kamwang'isi weche mosebedo katimore pacho ka gi kuonde mamoko bende. Wantiere ka gi Belinda Adhiambo Nyarge Makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. It is not mandatory. It is voluntary. The farmer will be asked to, if you want to have your animals, kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha. Migao mar pur koro wacho ni chanjo mar jamni ma sirikal chano chako tiyogo e pacho ka ok bi chun godo jopith. We have a situation, we know that not all of them have been completed. And what we are saying is that we are telling the government to expedite the process so that those classrooms can be ready. Riwruok mar elimu yetu nyiso luoro ni nyalo yaw sikunde ka sirikal pok otieko ikruok ne jopuonjre mag grade 9. Kanya golo joge na odhi nam nyomak yiedhina ariyo go te yie matin nyomako sechako tich nyen go mena gitiyo gi polise mag border patrol ka gidonjo ga e nam gutieno koting'o ne jonam bunde. Kumo chenro mag lupo e nam Lolwe gwenge mag Miuru Bay medo yudo seyo koa kuom moko kuom jolupo. Koro dong mana ndala 7 kende kasto be sikuku mar Christmas chopo koro inyalo oronwa awe maber ne jogo midwani awe maber ochopnegi ujumbe mar 23600 kaka inyalo yudowa. Ochaka ni weche manyien ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua koro lieko ni onyalo biro bedo gi riwruok mar siasa gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka. Gachagua wacho ni gwenge mag Mount Kenya biro duoko lwedo ne Wiper kuom dok ne kendo kinde mano kedo ne manidwa gole oko e ofis. Gachagua opuoyo Kalonzo kuom chung kode motegno e kinde mabidhiero. Ne olose kaunti ma Makueni kama ne oyuore nyasi moro mar ik. Wametugeuka, saa ile wanatutesa, nyinyi mmekuja kusaidia sisi. Sisi ni watu ya shukurani sana. Na hatuwezi sahau ile watu ya Wiper kiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka umetuonesha juzi. Imetengeneza urafiki wa kudumu na wa maisha kati ya nyinyi na sisi. Jatend migao mar pur kod jamni Andrew Karanja koro wacho ni chanjo mar jamni ibiro tem mana kuom yie mar japith kendo ok en gino michuno go ng'ata ng'ata. E kinde mano twak kod jofwambo Karanja omedo ni chenrono geto duoko chien tuoche mamako jamni kendo en achiel kuom yore mag neno ni jopith mapacho ka endi oyudo chiro makare. Jafwambo marwa Efi Nyakidi miyo ler mar wachni. Koloso edero mar NCPB boma ma Nairobi, jatend migao mar weche pur kod jamni pachoka Andrew Karanja koro chiwo ler ni chanjo mar jamni ok bi chun gore jopith kendo biro bedo kuom yie mar ng'ato. It is not mandatory. It is voluntary. The farmer will be asked to, if you want to have your animals, kuchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha, hapana. Ng'uro osebedo e wi chenro no mar chanjo jamni ka jatend Wiper Kalonzo Musyoka ndalo manok mokalo nowacho ni nyaka piny owacho chiw ler e wi chenro no magisebedo ka gidhiro ahinya ne jopiny mar ni dwaro makamano onge ler malongo. Tunataka tujue what are we vaccinating these animals against. Iwe tu wanahusika mawaziri na timu yote ya livestock ieleze wananchi, when you vaccinate, is it against ECF kwa mfano? Is it against Rinderpex? Watu wanataka kujua. Kwa machielo, Senator Manarok Ledama Olekina nowacho ni chenro no nyaka witoko mar ni ma en achiel kuom yore mag tiyo kod jamni mag oganda jo Kenya kaka ranyisi mar timo nonro mar yedhe jamni miloso e pinje maoko. Paro mabende Karanja owito oko kowacho ni gitiyo nyaka gi chanjo molos pachoka. Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa. Na mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Mimi Ledama nikidunga sindano na nisiponyamba sindakufa. This has been happening all the time. We are also using local
vaccines manufactured here in Kenya by Kevavapi. Karanja bende omedo ni gitiyo kanyachiel gi jokanyo e sekta no mar neno ni jopith mapachoka oyudo chiro makare ne jamni kendo giduoko chien tuoche mopogore mamako jamni ma ikinde mamoko kelo tho. The main objective is to make sure that our animals are secure. We can also get access to markets like where we export our animals and meat. So we would like to urge our farmers and our stakeholders to support what we are doing. There is nothing unusual. We will be able to talk to them if there is any particular issue, and we will agree. Motelo nema, Jatend Piny William Ruto nyodok ne chenro no mar chanjo jamni pachoka, kendo kwedo jogo mapingo chenro no kosingo ne oganda jo Kenya ni chanjo makamano opuodhi kendo biro konyo geng'o tuoche mag jamni. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan, to spare us their ignorance. Ati hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho machwalo ajenda mag somo nigi luoro ni inyalo yaw sikunde kapok piny owacho tieko ikruok motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9. Riwruok mar Elimu Yetu wacho ni chenro mar gero klese mag grade mar 9 nyalo leo kendo somo nyalo rochore po ni piny owacho ok otimo mapiyo. Kaka Judith Omondi leronwa, gidwaro ni piny owacho gol report mobidhore mabiro yango kaka gisechopo e ikruok margi. Siku kuochopo kendo chenro mag yawo skunde bende koro luro. Kanyaka sani luoro nitie ni kamoro piny owacho okoseketo ikruok moromo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9. Ma kaluwore kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Yetu makoni chenro mar gero klese 11,000 mane piny owacho lero ok dhi nyime maber. Some of us have witnessed actually some of the schools having been complete. So we have a situation, we know that not all of them have been completed. And what we are saying is that we are telling the government to expedite the process so that those classrooms can be ready come next year. And I think if we say that this transition is going to be smooth, I think we'll be lying. Because that same assurance was done when we were making that transition to grade 8. And it was never smooth. Because one of the things is that we also don't have, the government has not come up with the assurance and a status statement on even those 11,000 schools. Magi biro mana jumachiel, bang' migao mar somo golo report, mayango kama gedogo osechope. Kaluwore gi lipodno, maromo klese 3,500 oseger, 7,500 osechopie 70. Magi klese ma ogeri okang' ma okwongo, ka itiyo kod silings bilion 11 mane ogole gero klese 11,000. Riwruok mar Elimu Yetu koni somo kosebedo makare junior school gikoni kata jopuonj ma ichwalo ywak ni ok gilonye puonjo kit somo moko gino ma gidwa ni piny owacho rangi e kinde ma irwako jo grade mar 9. The sensitization of parents and learners on the transition is essential in avoiding confusion, especially come early January. Also, we are requesting the government to recruit qualified teachers as per pathways to avoid the kind of challenge that we are witnessing at the junior school level of teachers handling subjects not of their specialization. Kakata mana report mane ugol, task force report, bende gikoni nitie pende, ma ok ketie tim nyaka ketgi chike. Part of it is being implemented. Another part, there is no way it can be implemented apart from legal reforms or legal changes being made. There is a part of the Presidential Working Party that cannot be implemented because of battles. For example, when there is a recommendation that to take ECD to the national government, there is bound to be a battle by the Council of Governors. This is something that will be there. Chenro manyien mar CBC osebedo kod dang'ni maka kod kacha e bwo telo mar jotelo 4 ka jatelo masani Julius Ogamba temo chopo kama onyalo. Ne okawo kar Ezekiel Mashogu ma bende ne odhiro laini e kinde ma jopuonj ne obago ng'anyo ka ng'ur nikech weche mag osara. Ogamba nyicha oyango ni gisetieko ikruok mar chwalo maromo bilion 15.7 ne skunde mag junior e chak higa manyien.
Judith Omondi, Ramogi TV. Nonro mar janon buge omenda mapacho ka endi oyango kaka mendni osebedo kaka guch NGCDF okta maber kuonde chung' ute bura mapacho ka. Kakoro wachomo giko higa, wamenyo nonro ma Auditor General osetimo kendo manyiso kaka chochni mag kwano, nyao mar tich, mibadhi kod gwenyo budget ne obede chenro mag tiyo gi omenda omenda mar 2021 nyaka 2022. Jafwambo marwa Walter Nyambaga chiwo ranyisi mar moko kuom ute bura ma nonro mar bugegi mag pes NGCDF osekelo chich. Eka oganda loro iga, jong'ong mar Auditor General pod okwayo oko mar rango kaka chenro ma itiyo godo gi omenda mag jopiny itimo ma onge mindni gi pesa. Ripod Auditor General no lero yor tije mag omenda makelo chich agulu mag NGCDF. Nonro momenyo omenda mar 2023 2022. Ranyisi mar nonro manie ripodno en kar chung' od bura Makabondo. E kar chung' od bura Makabondo, gedo mar dag teko mar mbui kod masinde mag lony manyasani kata ICT hub omenda mar 2021 2022 ne okaw nengo mar shillings milion 1.1. Gedono ne owinjore oriw nyaka pedho dier ot yore manyasani kaka mag tiles, keto rageng' mag tado kata ceiling, nyiewo kombe 20, gero choche achiel kinde mamoko. Kata kamano, nonro ma otim kod janon buge mag omenda Nancy Gathungu kar tarik 28 kanyakla kod tarik 29 dwe mar adek higa mokalo oyango ni chenro no ne odigni ka wach mokelo to en gimomiyo chenro mar manyo kendo chiwo rak ne kontrakta ne ok otim kod apisi mar ruoth ma wang'a chieng'. Ewi mano, Auditor General neno ni mindeni ne obedoe tiyo kod omenda maromo shillings milion 1.1 e kar chung' od bura nogo Makabondo. Auditor General bende penjo gimomiyo digni ne obedoe gedo mar od romo mar jopuonjre kata hall ma owinjore oting' jopuonjre 300 e skund sekondar Makotienditi. Chenro mane omuonyo shillings milion 23.9 ne ochak ti godo kapok orumo e thuolo mane Auditor General ne ochopo mar timo nonro. Chich mamoko oriwo okang' mar tiyo kod shillings 500,000 e gero apis skund mar primar ma Abwoye, kar tiyo kod omenda gedo mag klese 3 mane orik osepuodhi. Ripod Auditor General bende menyo chenro mag gedo ma ok ochopo e rang'iny mane oketie oboke mag puodho budget. Ranyisi en kar chung' od bura mar Angwe, kama gedo mar od nindo mar jopuonjre mane omuonyo shillings milion 10 yango ni ne ok ochopo e rang'iny mane owinjore kaluwore kod nonro mar Auditor General mane otim, mane ofwenyo ni kata mana mabati mane otigodo e tado ne en mapek ne gauge 30 kar tiyo kod gauge 28 mane opuodhi e budget. Dirisni mane orwaki e tado ne gin 22 kar 23 mane rik opuodhi e budget. Mamoko gin rageng' mag tado kata ceiling board mane gedo mare digni. Chenro mamoko mar Angwe ma bende kelo chich ka bende omenda ne otigodo makare oriwo gero od nindo mar sekondar ma Orero Boys gi St. Josephine Bakitha. Mamoro ka moro ne omuonyo milion 5. E kar chung' od bura ma Muhoroni, apisi mar janon buge mag omenda e kar chung' od bura no oyango ni maromo milion 137.7 ne ochwali aguch omenda mar kar chung' od bura no monywando nyaka pesa mag basari masiro somo e sekondar kod kuonde mag tiegruok mag college mane ochwal negi milion 86.2. Kata kamano, lipod janon buge mag omenda olero ni maromo shillings milion 39.7 mag basari onge riside mayango malong'o sikunde mane ochwalgie kendo jopuonjre mane oornegi. E kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu omenyo sikund primary ma Masita mane owinjore okong gi kilese 3 kod omenda maromo milion 1.4. Kata kamano, e nonro motim dwe mar adek 2023, kilese mane okong gi 2 go pod obarore kendo keto ngima jopuonjre andaki, kendo luoro nitiere ni maromo milion 1.4 ne ok otigo maber kaka ne owinjore otigo. Gathungu bende okoni primary school ma Maranda maromo milion 4 ne ochwal mar kongo kilese 8. Kata kamano, e tok menyo sikunduno, e nonro motim dwe mar adek 2023 kendo yango ni plasta ne otim moyuothore kendo kor kilese go bende osebarore marach kendo keto ngima jopuonjre kama marach. Walter Nyambaga,
Ramogi TV. Gavana Mameru Kawira Mwangaza pod biro medo bede apisi bang' doho mamalo miye resruok kendo choro nyime chik matamo ng'ata gole oko e apisi. Doho mamalo kawuono nogolo chikno kokalo kuom Justice Bahati Mwamuye manong'ado ni Mwangaza omi thuolo mar bede apisi ma oko chande kuom ndalo 120 kapod idhi nyime gi winjo bura mane ochwal ka okwedo okang' mar od buch Senate gole oko e apisi. Mwangaza yande oyudore kamarach bang' kane ogole oko gi senators bang' ka MCAs bende nogoyo ombulu mondo ogole ofis. It is clear to my mind that the respondent and also the Senate have no real or significant prejudice that they would suffer if the interim orders were confirmed and extended pending the hearing and determination of the petition. The petitioner, on the other hand, would stand to suffer potentially irreversible and irreparable harm and prejudice if the orders sought were not granted, confirmed, and extended. During the highlighting of written submissions in this matter, Counsel for the respondent and Counsel for the third interested party both submitted at length that any prejudice that would potentially be suffered by the petitioner could be adequately compensated by way of money damages. However, while that would apply to lost remuneration, money damages cannot compensate for other harm and prejudice that would potentially arise from being removed from office and thereafter being reinstated if the petition were to succeed. Kwa kanyo ni Uganda jo Kenya moheo 300 kuro yuak toka chude moko ka omenda kuomgi ni dhi manyo negi tich e pinje maoko. Jopiny go lero ni kambi mar mung'ere kaka Divex PA Limited ne okawo omenda kuomgi ni biro tergi pinje kaka Mali, Libya, Somalia gi Qatar mar tiyo kendo yudo osara makore lach. To kaka jafombo marwa Eric Owenga lero, Oganda go osirito kuom dweche 11 to onge tich magiseyudo kendo koro gidwaro ni piny owacho donji e wachni. Sigana mokwongo e thuru ka chak higa ni jo Kenya bura ne oyuak tok kambi moro ka omenda kuom jopiny e boma mar Eldoret. To kata kamano podi gweno ok omunyo bando. Jo Kenya mamoko kendo osieko gi wera achiel nogo magi gin jo Kenya ma owuondi ka manyo yore mag tich. Dwaro margi maloko ngimagi kalure kod nok mar thuolo mag tije pachoka koro miyo gilalo omenda magi. Millicent Jumba en achiel kuom nyadendi mane Rick Geno chope piny mar Libya loko ngimane. That day, remember, I signed the forms. After that, we were told like they'll be doing like a grouping, whereby if you're qualified, you'll have to come back. So after some time, they called us. We came back. They gave us the job contracts and everything. We signed. After that, they asked for our passports, and they said that we are supposed to have a CV, a well-written CV, a passport, and everything was going on smoothly. Tokmana Millicent Kende ma oyudre e obadhono. Mimi sasa venye niliona process like ni kopoa, mimi nikaendelea. Akasema kuna Mentico 14,000. Kimi ni hiyo ni yenye niko nayo, lakini nikiongeza hizo ndogo utapata like imeenda 200. Ni kweli hiyo kitu ni legit. Tukaona ni kweli. Tukafikiria tukaona hapana, hii kazi iko sawa. Then huyo jamaa alikuwa anakaa malaika. Physically ukimuona ni kweli hii kazi iko sawa. Mimi kwanza nilimpea kazi, aliniambia hakuna shida. Then huyo the same Paul Jenga Boro, kama unasikia medical ni 14,000. Kama huna ngiri moja ama kama huna ngiri 5 anakuongezea. Sasa akawa anatuita kila after 2 days kufanya nini mkutano. Hiyo mkutano kuna forms inaletwa. Kila fomu kijaza ni shilingi 200. Kambi mar Divex PA Limited ma itudo kod timno gilero ne okongi ni ruok moro ma humbe lach e piny mangima emane tayo chenro mar tijego. Kata kamano ne gichako chich dwe mar 6 higani. Hiyo time before tufike hii process hakuna kazi, walikuwa na communicate na unajua Poro bado walikuwa wameshikwa na DCI, sisi ni wao wa Kiambu. Sasa DCI walikuwa wajue kazi hakuna. Si serikali wanajuanga, ni watu intelligent sana. Serikali wanajuanga hii kitu si legit. Hiyo process tufike hapa miezi 6 na Paul amepelekwa kwa DCI, central wako hapa na wanajua. Mi Paul aliniengage na Feb, akasema kuna job ya South Korea, ni pay down ni 150. Kwanza nikampea 50 na nikamlipa 100.
Nikaona hapana, roho yangu ikaanza kushtuka kupiga. Nikasema mimi mtumishi nimepatikana. Hii kitu ni ya uongo. Kaambia mama, hii kazi ambayo tumeahidiwa hii ni scam, hakuna kazi hapa. Oganda gi manyaka sani osegoyo report ka obila ma Central Boreka kendo gichich nitie lwedo mar piny owacho ahinya to obila e midhiero margi ni. Tendo kwach kich ma Central kata kamano to chal kama wachno ogoyo nyang'eng. Kata kamano Paul Mburu ma itudo kod kambi mar Defex PA Limited to lero ni en owuon otemo mondo adieri onyonyore lela. What I'm getting here is you used false information to get a deal that went sour eventually. I used false information to get a deal. Yes, that is the NEA certificate. You used it to get. No. I never used a NEA certificate anywhere. But I never. Your colleagues, that is the agents, walikusupply watu because you told them that umecomply. I choose to differ. Mimi hakuna mtu niliambia ati niko na NEA certificate because I was already under process. And that's why I had to go an extra mile and contact a friend mwenye ako na a registered company to handle the demand. Another question. Where you sit? Where are you right now? Libya. Are you sure you are in Libya? Yep. Are you sure for the last time? My friend, nimekuambia I can prove everything. Ukinipe hata saa hiyo nipe email yako, I will share all the details with you. Gima kodhok eni kambi mar Defex PA Limited ne otango ne jopinygo oboke kowuok kuom bad migao ma ochung'ne puodho chenro mag tije e pacho ka kata National Employment Authority, mak mana ni pok ne oyangore ka obokego ne en mar miriambo kata oyo. Seche makoro jopiny dwaro omenda magi, Paul Mburu to koro chal machikore malo futa boro. So to you it was a genuine deal? To me, it has turned to be a fake deal hapa mwisho vile watu hawajakuwa deployed and candidates kama saa hii I understand candidates are going through a lot. Wengine waliacha job vile tulipewa hadi date of deployment. But it has not materialized. Sasa huyu mtu tungeomba sana afikiwe mahali yako kwa sababu anazapatikana ile kitu astakiwe kwa kuharibia hiyo organization jina na kutapeli watu. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi yue moro machuo kodogi weche manyien bang' dakika matin taneno kama makamu ka nigi sumo kanyo wacho ni Trevor Gachagua gi Kalonzo tiye tich mar cheko sirikal kaka joluo ne timo chon gibeda beda opposition. Trevor wan koro kwachakwa ping sirikal nyaka 2042 kamano makamu neno mar chelo kaendi bende ni an nyayweyo mar madhenge akwayo ayo maber mar Christmas ne nyithinda kaka Omondi, Edwin, Melvin, Jeff kod Delvin Sharon. Erokamano ahinya. An Kufur kan Nakuru. Hayo maber ne jodala wate. Crispinus Owino kan Iringa Kamuya. Erokamano ahinya. Ramogi neno maler ahinya. Akwayo hayo maber ne mama na Agnes Auma. Owadwa Bill Otieno kod nyaminwa matin miluongo ni Asen. Erokamano ahinya. An Dentron Maya Gwasi. Akwayo hayo maber mar Christmas ne owadwa David Dana Roda kod nyaminwa Tracy kod un bende jolendo mag Ramogi TV. Erokamano ahinya Dentron. Akwayo maber ne jaoda gi nyithinda kanisi buoche Kanyamkago kiweyo nyingi kanyo. Oyimore Trevor an Amy kawuok Miuru Bay. Akwayo ne mama wa Jane Pesa otamore romo kawuok Nyakondo Village. Erokamano ahinya. My Emily from Nairobi. Awinjo maber aoro ne minwa Lucy Wao kod Peter Wao mano babana kod familia wate hayo maber mar Christmas. Waduogo bang' dakika matin. Tunaogopa sana wakati ya msimu huu wa sikukuu kukula nyama ya punda manake imechinjwa nyingi sana. Obila manyo achije ma itudo gi yang'o punde ya beach Kirinyaga. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar atamalo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiochieng'no nyaka kama intie. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat.
Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Warwako kendo Ramogi TV kanyo bila makirinyaga manya chich maitudo gi kuo mar ponda banka ponde moka beach nyokwalo tieno ma piny orugo kawuono kasto bange oduogo kwany pondego ka oyangi machiegni gi kanisa moro manie gweng' Mathiba e kaunti nendo. Jopiny ne ochiwo gi buok bang' romo kod ringre pondego ma ichich ni ringrego iuso ne jogweng'. Yangore ni achije maitudo gi kuo pondego eko ne oringo bang' ka jopiny ofwenyo kama ne gichinje jamnigo eko. Obila owacho ni gin gisechako nonro kendo gin gi geno mar mako achijego duto. Kutoka tarehe 12 ile sikukuu yenye ilikuwa, wacha nikwambie huku nyama zinakurangwa kwa wingi. Na hizo nyama tukiangalia sisi tunaona ni kama huku kwenye bucheri nyingi hizo nyama ndizo tunakula. Si mara ya kwanza kuchinja katika msimu huu wa Krismasi, wamekuwa wakifanya hivyo. Kwanza 2017 nilikuwa nimechijua wengine wawili. Na tunaogopa sana wakati ya msimu huu wa sikukuu kukula nyama ya punda, manake imechinjwa nyingi sana.
Ukienda Amboseli utakuta nyama, hata unaonjeshwa nyama kubwa, unauliza ni ya nini unapewa. Waingilie kwa mabuseri, waende na wale wakumbwa wa maofisa wa vet, waangalie hizo nyama. Wakiangalia hiyo mbuseri ifungo, kwa sababu tunakulanga chafu. Hata ugonjwa wa miguu na wa nini yote imeingia kwa watu kwa sababu ya kukula punda. Jopur mapacho kaendi koro biro yudo fuong'ruok tok tend migao mar pur kod jamni gola yanga gunde madirom milion 4.9 mag mbolea mabiro konyo e chenro mag pith e counties mopogore higa mabiro. Kanoloso jatend migao mar weche pur kod jamni Andrew Karanja owacho ni chal ma kamaendi e geto kelo yot ne jopur e kinde ma gitimo pur ndalo koth machue kuom thuolo malach. Karanja omedo ni gitiyo kanyachiel gi dukni mamoko moyier kendo e counties mopogore mauso mbolea mabiro konyo jopur yudo mbolea go e yo mapiyo. Come mid-January, we will have the fertilizers in store, and you start distributing starting end of January, so that by the time the rains come by mid-March, for the most of the parts of the country, and especially most of the parts of the country, including Central, Eastern, Rift Valley, and other region and Western, we will have adequate fertilizers to distribute to them. We are also onboarding what we call agrovets, shops which supply agrochemicals in the villages, so that they can be used as outlets for our farmers, so that they don't have to travel long distances for them to acquire the fertilizer. Duol mochung' ne rango chenro mag wuoth makare apaya ka emlo ni NTSA oketo maino e neno ni joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumo oluwore gi chike mag apaya. Maendi timore sama duol no sani koro dhi nyime gi puodho joriemb tuk-tuk ahinya to e kinde ni ma oganda ochomo nyasi mar Christmas. Ripota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. E alap mar apis joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumo, apisas mag NTSA odich ka joriemb tuk-tuk opango lai marabora ne chenro mar puodhogi. Chenro no manie jumbe mar adek biro ringo kuom dwe achiel mangima pachoka kaka yor keto arita makare e apeini. We intend to achieve road safety during this festive season by ensuring that our tuk-tuks that we are operating in the road are roadworthy. That means that they have valid motor vehicle inspection stickers. At night, it means they can be able to be seen. They have lighting systems. Their tires are okay. Gidwaro kendo gima gineno maduong' ni saka sama ng'ato kadhi e ndara obed jalno man kod barupe ma sirkal oyiene mar bet e ndara kendo tuk-tuk madhi e ndara kata mana gari madhi e ndara no obed ma sirkal osepuodho kendo nigi gik moko duto monego bedgo e ndara. Thoth joriemb tuk-tuk kotelnegi kod jakom margi Michael Otieno Mboya wacho ni mae en ondamo madhi miyogi lony e tiyo makare gi chike mag rito apaya to kod miyogi kwe ka gitiyo e kindegi mag nyasi mag sikuku kod kinde mabiro. Gino osekawo koro ma wik mar adek, wasetimo ne ji inspection maromo dhano 700, wasetimo inspection. Waluonge ni free inspection nikech waluongo gi ka to watimo inspection. The reason momiyo watimo ma en ni jawa osebedo koluor ga dhi inspection ni mwalo kuicho ndi tich bedo matek. Koro wanyiso ni bianeuru mondo watema ne uru mondo wane teko mar gino noendo. Bende mondo chenro ni ochop kare, NTSA kwayo weg matatu kod weg tuk-tuk mondo lure kod chike mag rito apaya moting'o rango kwan jowuoth magiting'o, bedo gi rang'uk ng'wech kod weyo riembo ka gisetiyo kod yedhe mamero ji. We want to sensitize to the members that they should not carry excess passengers during this season. I know there is the temptation for carriers to be able to make so many trips. So one of the challenges we expect is overspeeding, which they should not do. And then we know it's also a festive season where there's a lot of drink driving. Please don't drink and drive. The most common violation is carrying excess passengers. And we want to appeal to Wananchi to continue reporting. There is the Twitter, the social handles. If you see there is a speeding vehicle or excess passengers or any traffic violations, please take a photo. Post, we will act on that. Apisas mag NTSA kachiel kod obila kori kwayo mondo mi okungo gol siem ne derepe manyalo bedo ni rocho chike mag apaya tilo mokwongo kapok okawnegi ondamo mag chik mondo onya winjruok e kindgi. Request mwakwayo jo NTSA and National Police en ni ka ja tuk-tuk ochung' to ineno ka en gi makosa achiel akwa ni miye warning ni makosa ni idhi lose next time koro make idhi mondo idhi chaje. Mano biro miyo jowa bedo mang'iyo godo gi sirikal
ok meko ma in kochopo timaki to ikia makosa miyo maki mane omiyo samoro nyabe ne jiringo. E kindeni ma ijiwo joriemb tuk mondo obi onenigi duto, chop giko higani oyud ka osepodhgi kod NTSA ma en ondamo manyime mar neno ni jogo matiyo kod wang' apaya olure kod chike kaka owinjore, kaka yor duoko chien masiche mag apaya pachoka ahinya to e kindegi mag sikuku. Tuk kochopo higa manyien wadwa ni ji te obed gi inspection sticker nyiso ni sirikal oyie mondo tuk no ringe ndara. Wadwa ni gigi te nyaka bed gi insurance ma kabiro idho in case of accident, kech accident ok wang'e sama timore. Ka dipo ni achiel kuom oyudo accident to yudo ka wan gi valid stickers kod valid license wabedo godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Luoro nitiere pacho kaendi kaluwore kod nok mar remo ma inyalo medi e kinde ma jotuo dwaro remo. Apisas mag thieth e osiptal ma Mama Lucy Gladys Omwenga e migawo mar chiwo remo oyango ni chal mar wach no ka okoni owacho ni nok nitiere mar remo e dwe mar 12 nikech luwore kod loro mag sikunde. Gladys Omwenga wacho ni kinde nyasi tuoche mag apoya bedo ga kaluwore kod masira kod kata tulo maweyo ka remo chwer kuom ng'ato, kendo koro dwaro nitiere mar bedo kod remo moromo e aguch remo no endo. Riwruoge ma ok mag piny owacho kaka Kenya Red Cross koro kone jo Kenya mondo wuog oko mar golo remo kaka yo mar nyiso hera ne jogo manigi dwaro mar remo. Countrywide there is a shortage because even today alone we received many calls from even outside the county, help us with maybe the rare blood groups, help us with we are having a shortage. It is basically a shortage, especially these December holidays. The demand is very high, and especially when schools and colleges are closed, which are our biggest donors. The demand is high. Demand in cancers, in road traffic accidents, other traumatic events like injuries, vita, people fighting, and in the name of celebrating, they go overboard and harm each other. So they end up needing blood and surgeries. And then maternity issues, the maternity cases are also very high. The demand in maternity is very high. Cancer is also very high on the rise. And chemotherapy and radiotherapy patients, they always need blood transfusion. Bas wacha kwa di yuyo moro machuok taneno ote maruo more Trevor Ramogi TV lere gwenge mag Nyambare an Lotodo waneni ka wan gi Valentine, Steve, Washington kod Kennedy. Kamana inya Lotodo mos na jogo te. Moses Bolo wuoda pondo kod wach sirikal chanjo dhok to gi wach ni tuo mane momiyo yawa wuoro. Moses ero kamana inya. To koro gino golo chunya chamo ringo kaman gi chango Trevor ma ogola kane ja ogola. Chamo ringo koro tek samoro punda koro nyale. Trevor koro jogo golo chunyu e chamo ringo nango gi Christmas ni. Giyango punda nikech ango piny orumo. Ta wuoro kanyaka skundwa mabuoye be pesa ochame ma Zakari mar Kabondo. Ero kamana inya. Ramogi maendi ya uki dibo kani oyani Masai. Umbi jotek manare ni giyango punda. Ero kamana nyaka koro ji chamo ringo mar punda weche tek ka kabisa. Gufur kani Nakuru ero kamana nya kumoro te mari. Wadhi e yueyo moro matin oduogi weche manyien bang' dakika matin. One aspect that we look forward for partnership and also looking for your support is the area of security. Jolweny moseritaya okwani okonye rieko magarita. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiochieng'o no nyaka kama intie. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. All right,
Listen up. Koala Cakes is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. E kipindi miero maber mar Ramogi FM miluongo ni Kalaminde mabiro okinyi chakre saa 10:30 kendo ochak inuoye saa 6:45 Mikel ni kod mama Jaki dhako malelo tok dhi kod an Ajako Jakius nyako Mungu. Wakwayo ni hawi maber mar Merry Christmas. Merry Christmas. Jienjoy. Starehe na uombe. Kende chenro maro imore ni chenro mar halo dwe kata chungo lupo e nam lolwe e gwenge mag Miuru Bay kuom dala par ma itemo kete tim kod tend dho wedhe ma Miuru Ward medo yudo seyo kowuok kuom moko kuom jolupo. Jolupo e dho wath ma Got Kachola bende ywak ni nitiere joket mwandu moko matemo dino ne chenro mar pidho rech e dho wadhno endo. Jafwambo marwa Juma miwa ler mar wachni. Chenro no ma chungwechego mag lupo kata halo dwe e kinde ma piny ma Tanzania time margi kaka yo mar duoko piny ywaruok ma endos bede kinjo lupogo mag pinyno mar Tanzania kod mago mawuok e piny Kenya mamoko kuom tendo wedhe e gwego mag Miuru Ward e sabkondo ma Nyatike ochako timo nenore ka gima koro gado pi seyo nyaka sani koro thoth ka otende kod chenro ne. Na moro machalo kamani kok nyali lupo ka gidhi nam timayo gi gigo kende kao pesa kuom gi 10,000 gi wiye. Yande kanyocha gikao pesa gitero nyaka Tanzania. Komano tamogi kod giduogo ir jo Kenya gikao pesa. Agulu mane magikane pesa ni. Ok en mana seyo mawuok kuom jolupo mawuok e ward no ma Miuru to kata mana mago mawuok e ward mamoko moa ni chenro ni mar halo dwe ma ochai kod moko kuom jotend wedhe e gwego mag Miuru en mano ma itimo e tok chik. Tuome Kenya, aloke Kenya. Chike magamagi kaniketo, ngato kaka anana onge akiagi. Kwa sirikal ma Kenya mondo konywa, wajo lupo, wainyore. To pesa gidwan gichok kuomwa. To kaka an kama, achiliel museti, man ginyikwae. Tiloro na nam, to nyithindo nyikwae ba an go masomo. Moko kuom jolupo ma wuodno ma Miuru, ka otele ko jakom mar wege yiedhi, e dho wadhno mar Bamgot Meshak Okelo, wach ni onge kama winjruok ne obedo ne ichungo chendego mag lupo kuom dala par. Dierowa ka wajo Kenya jomoko kelonwa chike no wago Tanzania kendo gikonwa ni nyaka wati gi chike ma Tanzania ni jo Tanzania loro nam dala par koro jo Kenya be nyaka lor nam dala par. Giywak ni moko kuom tend dho wedhe ma Miuru sani koro tiyo kod chenro ni e kawo omenda kuom jolupo madhi e nam lolwe kendo sando moko kuomgi. Kanya golo joge na odhi nam, nyomak yiedhina. Ariyo go te. Yie matin, nyomako sechako tich nyen gomena. Yie maduong' be nyomako sechako tich ni gomena beshe na ariyo. Omende nagi na yudo kose yaki. Kendo gitiyo gi polise mag border patrol. Ka gidonjo go e nam, gutieno, koting'o ne jo nam bunde. Gimayo jo nam rechgi, gigo jo nam. Jagoro mar dho wedhe wuodno maka chieng' Oscar Kajimba wach ni kwayo mani ogol kod tend dho wedhego ma Miuru man loro nam kuom kinde mar ndala par e seche ma piny libambano mar Tanzania bende koro loro namgi ne ok winjruok obede kendo onge kaka inyalo kete tim. Yawa notemo bedo sama noromo Migori kaka BMU network to ne jo Miuru ochiwo kwayo ni gin nam gitin koro gilore gi chik ma jo Tanganyika nikech ne gikwayo ni gin beaches magi gidhi loro koro ka wan wayie to walor kodgi nam to ka ok wayie to kik waring kwabiro korgi nikech gin girito chik kaka jo Tanganyika rito. Koro kochopo kamano jo Kachieng Ward ma represent notamre ni nam ok gilor nikech mano e source margi mar income. Koro kane gisedagi winjruok nokobedo. Koro chopo sama ka jo odhi nam ok gi cross gidhi kata Miuru to jo Miuru ni kama go ng'wech to dhi mako gi e pi to mayo gi rech kose mayo gi rech
dwaro pesa irgi. Magi bire kinde matendo wedhe e dhowadno mag Got Kachola e sakwano manyatike bende ywak ni moko kuom wege yiedhi temo geng'o chenro mar pith mar rech ka itiyo kod ounga mar rech mabende ong'ere kaka cages ma ikelo kod moko kuom joket mwandu. Gik mang'eny mosechan mondo wika giriembo. Gimomiyo giriembo gini en ni gineno ni gima chalo kama dhi tamo gigegi ma badgias mag gogo mondo kik ywa. Koro kanyo gima ber obiro manyalo ndiko dhano mang'eny to jok moko luoro gi malo nikech gineno ni ging'eyo mondo gigeng' gima chalo kama kik bedie. PDP kokelo wach mar face cage gidhi bedo gi gima in gi target ing'eni ka dweni orumo to an gi pesa makama to mwatimo sani en bahati. Jolupogi ka otele ko jakom madhwadho mag Got Kachola Enos Ochola wach ni nitiere moko kuom wege yiedhi matemo chungo chendoni madhi konyogi mondo koro kik giket mana geno margi e rech ma imake nam lolwe. Cages mimiyo rech fingerlings 30,000 chiemb rech duto te for the all year kaachiel kod security bed beach apply gi jopiny makoro gin agenda gi nie process mondo assembling of the cages material otimre ground te makoro weche mag jok makoro pingo ochako tuchieni. Jolupogi wacho ni chendoni mar pith mar rech kod kata keto kambi mar baro rech e dhowadhi mar Got Kachola ne osekawe pacho oganda kendo kwan mathoth ne osire. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jolweny machon mosedhi retire e kaunti ma Siaya okwa mondo otiye twech achiel gi sirikal mar bero arita mar alworano. Jalup County Commissioner mag Karemo Division miluongo ni Keleke Koyet owacho ni lony ma jolweny machon ni godo nyalo konyo sirikal e jiwo arita. Kanolose nyasi mar yango chenro mabiro ng'iyo ngima jolweny machon mong'ere kaka the Military Veterans Affairs Siaya Chapter, Koyet nowacho ni lony ma kamano nyalo konyo sirikal e duoko kwe. Jatelono nowacho ni nitiere dwaro mar nywako jolweny machon go e migepe mag sirikal kowuok e rang'iny mapiny kadhi nyaka e rang'iny mamalo. Wilfred Daudi manoyuore romono e Low County Commissioner ma Siaya nowacho ni apisi no oikore mar siro chenro manyien no sa asaya. Point of one, bringing you together to have a platform as veterans and also people with experience coming from our county. And us as administrators, our core mandate working with communities is coordination of the government services. That includes the security and the safety of our people. And as we always work with all the like-minded groups, one aspect that we look for partnership and also looking for your support is the area of security, because all of you have experience and also different ideas on how we can manage and assist our people to maintain law and order. Aya wadhi yue moro machuo kendo taneno ka endi Balala ka wuok Seme Katieno wacho ni Trevor sirikal onego ng'iye wach mar lupo no mondo ji ochamie rech ndalo mar sikuku. Erokamano ahinya Balala. Emmanuel Obanda wuod Mbwede Ligega Ramogi chopo no makare Nakuru kaendi ako mos ne baba na Oduor Obanda Fundi kaachiel gi Mariana Kinyi ka gin Ombwede kanyo. Erokamano ahinya. Nyinge en Glenn na wuok Siaya neno news Gidawa Manyager gi Kwaro Mgele. Erokamano ahinya. Wimore Ramogi TV Mahari Jagana kane piny mar Nyakach Nyabondo. Erokamano ahinya Hari mos ne jo Nyakach kanyo. Akwayo hayo maber mar sikuku ne wadwa Gachagua kod jo Nyabondo duto. Erokamano ahinya. Neno Ramogi TV yo makare Ombija ma Elsa ka wuok Katito mano kaneya mos na jo dala kabisa. Erokamano ahinya Elsa. An Aida Nyakwar Jaimbo akwayo ne mama na Banana nyithindu gi mama na gi baba na bende nyithindwa duto kod ji duto hayo maber mar sikuku. Erokamano ahinya. Trevor Ramogi ler hayo maber mar Christmas ne family mara
kama gintiere gi Camila, Roslyn, gi my super mom Vida kutoka Guba. Nero kama na enya kocha koreka uono akwero ringo driver ma Silpa. Silpa samoro po kichamo punda, chama ringo weluor. Na endi en Innocent ka wuok Sori. Akwayo ne mama na Veronica, Antina Pauline, Anko na Celestino, Ignatius, kod dawa Florence, nyaminwa, longni Fei, kod owadwa Jijune, gi osiepe madwa duto ka hotel negi gi Beryl mawuok St. Camillus. Happy Christmas and Happy New Year. Ero kama na enya, udug bang daka matin. Alvin Mangene! Gor Mahia oloyo Ulinzi Stars e lig mar KPL. Royal Mabati Factory Limited. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit mar 40% mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kama luoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo nya Honda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Odonjo weche mag tuke ni jopiny mani aluora mar alap mar tuke mar Kip Keino Sports Complex e yo Nandi kocha ywak ni sirikal mar kaunti no dwa muko alap mar tugo no kendo gero chiro manyasani. Kaluwore gi moko kuom jodak makono, alap no osegolo jong'wech mathoth moseloso nying Kenya kendo gibi yie mondo muke. Sirikal ma Nandi to wacho ni pauno idwa mana dare kitere showground mondo mi ogere malach manyalo ting'o ji 15,000. Jopiny to ramo ni ok gibi yie mondo muk pauno. The Wananchi have spoken, and they've spoken unequivocally, and they have said that they are not for the change, and they want instead the stadium be completed and serve its purpose. And the main reason they cited is that
It is an historical site. Many legends have come out of the stadium. Na wananchi wamekataa. Wamesema hiyo miradi yenye serikali kuu na serikali ya kaunti wanataka wabadilishe Kipchoge Stadium ikuwe soko ni hapana la. Wamesema wamekataa, na sisi kama waheshimiwa we listen to the ground. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba tafuteni eka 300 nataka nijenge town ya Kapsabet. Leo nashangaa unataka kutumia kutoa maendeleo mengine kuweka ingine, na hiyo kitu haiwezekani. Tim mar Gor Mahia kawuono loyo Ulinzi FC gonde 3-0 e tuke KPL manogo Machakos. Gor ne okuongo loyo gonde 2 e tielo mokuongo kokalo kuom jatugo Samuel Kapen kod Rooney Onyango. Austin Odhiambo emano loyo gol mar 3 e tugo machielo. Tim mar Police FC oloyo tim mar Talanta gol 1-0. Sani koro Police nie thuolo mar 3 gi points 23 ka Gor to nie thuolo mar 5 gi points 21. KCB ema pod otelo gi points 24. Anaendelea alipoachia dhidi ya Gor Mahia katika mchezo uliopita. Jacqueline Juma anaambia vipi mnacha pasi na pita nyuma yenu. Alvin Mangeni goli lake la pili msimu. Ilipigwa pass na Kenneth Muguna wa Mugambi. Baraka Badi akaileta nje outfoot. Derrick Mundo Iholi kwa mara nyingine amekaa tena. Pasi imepita lakini Alvin Kaka yo achiel mar kedo gi timbe njore e kar dak ma Kariobangi bure Nairobi kaendi jotugo 8 mag taekwondo yudo simbo mag msip kata belt machwalo gi rang'iny mamalo. Kaluwore gi jachung' kendo kocha mar taekwondo e alworano miluongo ni Ndung'u Ng'ang'a, jotugo 5 omi msip mar ratong' eka 3 oyudo msip mar bulu. Kata kamano gikwayo sirikal mondo med siro tuke mag taekwondo e pacho kaendi mangima. Hizi certificate za taekwondo zinakuwaga mzuri sana. Juu hizi certificate hata ukiwa nazo unaweza pata kazi kwa mashule, kwa kampuni, hata kwa serikali. Unaweza pewa kazi ukiwa na hizi certificate za taekwondo. Kuna challenges ambazo tunapata ndani ya huu mchezo. Juu wakati mwingi wazazi wanafikiria tunafunza watoto vita na si vita. Wakati mwingine pia watoto wanahitaji kwenda na pengine wazazi hawana pesa ya kuwagharamia. Kulingana na hiyo mishipi, niwaeleza inakwanga na rangi tofauti. Na hizo rangi zinamaanisha vile unaenda ukipanda, the more unaenda ukijua mambo mengi, the more talent inazidi, na the more discipline inaenda ikipanda. Na inafika mahali ukielekea kufika red belt, unakuwa trainer. Ukifika black belt, unakuwa coach. Jatugo mar Real Madrid Vinicius Junior olandi kaka jatugo mabere moloyo higa nende maende lendo manotimo tieno manyoro e boma ma Doha mano piny mar Qatar. Korka jok mamene jatugo Barcelona Aitana Bonmati emano landi jatugo mamiyo maberie moloyo kata higa ni mokalo be en be mane pod oyudo simbono. Maendi timore mana dweche 2 bang' ka Vinicius Junior notieko e thuolo mar 2 e laro simbo mar Ballon d'Or manokaw gi jatugo Rodri mar Manchester City. E kinde chiwo mech mar Ballon d'Or no Real Madrid nodagi yuoro bang' kane gifwenyo ni Junior ne ok dhi yudo mechno. Haya mane kamolore chenro maro lakini wasoma na hawi maber muoro kagi ndia neno ka hawi maber ne Luo Council of Elders manyakach kotel ne gi ruodho gai ogongo yano maendi ogai Philip Ochieng mar Jimo Clan, the youngest ogai in Africa. Erokamano ahinya. An Rose kawuok Nyahera akwayo hawi maber ne Hezron and family. Erokamano ahinya. Erokamano ma Collins kawuok Karachuonyo Ramogi Ler. Erokamano Trevor Moso jolendo duto manira Ramogi TV kanyan Austin ka Nairobi. Neno kantiere kama yuak bende ni Trevor break go ng'eny ahinya. Ani break ge mwayude moro migago mane kama ichule pesa mike station jaduong' koro break nyaka wadhi adhiya kadichiel. Ramogi maendi Okoth Aguko mawuok Miuru. Jonyatike go wechendo wach mar loro namno ok odwar. Erokamano. Odhiambo wacho ni Trevor punda meet serious ma Charles Odhiambo. Jawaya. Erokamano ahinya. Koro mane kama wechenro marwa
mar oimore. Anta dhi yweyo nyaka tarik 28, nyiso ni tarik 25 chieng' Christmas ok abi bedo kodu ka, lakini abiro bedo kuonde mopogore. Adwa na nyisu kawuono ni wamor ahinya nukete Ramogi TV ka, wamor ni pile pile un kodwa ka, une mumiyo watimo gimwatimo ni, kendo une muting'o nyingwa malo pile pile. Walemonu mondo hayo maber obed kodu. Kata Christmas mabiro ni walamo mondo Nyasaye ogwedhu gi familia maru gi ji teman kuondego. Ura gi ji maber, migiuru gima matin ma un go, chiemuru kamoro achiel kaka joka ng'ato, to Nyasaye biro gwedhu. Tarik 28 biro yudo ka kendo koro waseduogo wachomo higa manyien. Mane kama we chenro marwa mar oimore. Belinda Dhiambo nyarge makala ne nyaloko marwa, winjo ka director mara bere Philip wacho ni gimbe gimor kodu. Koro mane kama we chenro na erokamano ahinya. An nyinga kaka pile en Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Nyasaye ogwedhna ujo kama.